Ramogi chieng' ngeso tarika par koda auchiel en dwe mar 9 ine chenro mar Migago wantiere kod mathoth moikoni matimore pacho ka ndi odiochieng' ma kawuono kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo kod twak margi kaluwore kod weche mabende timore pacho ka ndi wantiere kod weche mapod otimore kod weche mag modhi mamedo kelo par mopogore opogore pacho ka ndi weche mag mbalariany to kod tendgi to kod donjo e skul ka achiel kod nyasi ma ibage boma Kisumu odiochieng' ma kawuono kweth mar nyakalondo mar Ramogi nitiere boma ma Kisumu kendo magi weche ma omiyo pek. Kweth siasa mar Azimio golo lipote wi kaka piny owacho mar Kenya Kwanza osetiyo higa achiel nyaka ne gidonje apisi. Mafuta sasa kwa sababu bei imeenda juu imetuaffect sana kwa zile magari zetu, tunachukua majani naye kutoka kwa mabada zetu. Jopur cha ywak ni meto mar nengo mauta dhi duoko piny yuto magi kendo winjo ngima jopur e pacho ka. Tari prorio gadi wadwa pidho yien. Koro wawacho ni kamora kora midakie. Idak Nyalenda, idak Obunga, idak Kanye. Bimanyi yien iting'e lweti chieng'no. Kaunti ma Kisumu yango ikruok ne chenro mar keto ler kendo pidho yiende e bomano mabiro timore tarik 23 dwe ni. Ramogi kapil nambara matudro kenaria dek auchiel nono yuda achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV achiel kachiel e YouTube at Ramogi TV to kod Twitter oago mbaka bed kod chakruok nyaka giko nyinga Ochieng' Emmanuel. Kawachako ni kweth mar Azimio la Umoja koro wacho ni tend Kenya Kwanza okosetiyo makare higa achiel nyaka ne gidonje apisi kane giloso gi jofwambo Azimio gi miyo Kenya Kwanza kwa natamalo pradek kende kalure kod tich ma ok ni kare magisetimo ne jopiny. Watudore kanyo ogai mar Azimio la Molo Odinga ne otwa kama. Sisi kama Azimio tuliamua ya kwamba tutaangalia vile hao jamaa wanafanya kazi na baadaye sisi tutatoa maoni ambayo ni maoni ya kikweli kabisa. Meona jamaa wakikimbia mara kwa mara kutoka eneo hii na eneo hii wakitoa ahadi. Na ahadi ni nini? Kuna ahadi ambayo walitoa wakati walikuwa wanafanya kampeni. Kuna lugha walikuwa wanatumia wakati ile ambao wanafanya kampeni. Hiyo lugha imebadilika baada ya wao kushika hatamu ya utawala katika taifa letu. Katika eneo tofauti tofauti wamekuwa wanatoa ahadi tofauti tofauti. Lakini tunaweza kusema kwa jumla ati yale ambayo wamejaribu kufanya haijafika kile kiwango ambayo wananchi walikuwa wanatarajia. Kwa upande wa kilimo wamenguruma mara mingi hapa na pale. Kwa upande wa miundo msingi, kwa upande wa elimu, kwa upande ya nishati au kawi, na kwa upande ya huduma kwa vijana kwa jumla, kwa upande ya ajira kwa vijana. Kati ingine sisi tulisema ati punda imechoka. Tulisema punda imechoka. Leo tunasema punda imeanguka. Mzigo kubwa zaidi, punda imeanguka chini. Wakati itafika, hivi karibu inakuja, tutaongea na wananchi. Lakini vile mnavyojua tumekuwa tukisanya masahihi kutoka kwa Wakenya. Masahihi tumesanya imeshafika milioni 10 na zaidi. Sasa imetosha gari. Na tunajua yale kile ambayo tutafanya na hiyo sahihi. Mara hii haitakuwa ati sisi tunaambia wananchi warudi kwa barabara. Hapana. Wananchi wakirudi, watarudi kwa mambo mengine tofauti kabisa.
Ya Ramogi mano kanyo eno gai marazimi olo moja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kabende oloso kinde mane gi chiwo twak margi ewi kaka telo ma Kenya Kwanza ose tayo piny Kenya thuolo mar higa achiel kachiel watudre kanyo kod ripot marwa Eric Owenga bende nitiere gwenge mag Karen ne oyuoro kinde ma kweth marazimi ne chiwo twak machal kamaendi. Eric Owenga, piny owacho ma Kenya Kwanza mikwana tamalo 30 iwacho ni gisebedo ka giloso tonge gima gitimo kendo injo kanyo ka ogai marazimi Raila Amolo Odinga wacho ni punda ne ochoka kata ne ool sani ogore piny. Imiwa ler ni to ang'o kendo motimore minyalo leronwa? Kamano Emmanuel, mana kaka iwinjo ka ogai marazimi Raila Amolo Odinga owacho ni kalure kod rang'iny maginya kete telo mar Kenya Kwanza higa achiel to ka otelo thuru ka en mano e kwana tamalo 30 mabende opimo kod D- kong'iyo kod weche mag somo. To odiochieng' ma kawuono gima timore ka en ni kuku mar Azimio mochung' ne weche mag ochumi odiochieng' ma kawuono ne golo report margi e yo makende kaluwore kod kaka Kenya Kwanza osebedo ka dhach kendo ma en report mane isomo kod jokanyo ma kukuno ka otelni kod jakoma kukuno mano manen gavana machon ma Laikipia Ndiritu Murithi ma giwuoyi kilinje mang'eny kumoting'o weche mag thieth, weche mag loch gwenge, weche mag arita kwe, weche kaka piny owacho mar Kenya Kwanza ka gitemo kolo moko kuom gigo mosebedo ka timore thuru ka ahinya kinde ma yande ineno ka ng'anyo dhi nyime ka giwacho ni kaluwore kod kaka telo mar jatend piny William Ruto osebedo ka nyiso ni tiyo kod agoko kipimo kod kaka telo ma Jubilee mokalo ne chalo gi e kinde masani ka giwacho ni gineno ni Kenya bro chimo kumarach ahinya to kuma ting'o weche mag rocho ratiro mag oganda kech giwacho ni obila osebedo ka tiyo marach gi jopiny e weche mag pur. Giwacho ni telo mar Kenya Kwanza temo wacho ni giduoko nengo ngima piny koluwore kod weche mag fertilizer magikelo manyien to mano ok oromo kech kalure kod kaka sani koro bei mag mwandu mag mafuta oket malo mano dhi hinyo jopiny makata pur ing'eyo ni kuonde mipure bando itiyo kod tinga machuno nyaka ti kod mafuta. Giwacho ni ok yot monde piny owacho mar Kenya Kwanza obi ochopa singo mare kaka ne gisobedo ka giwacho mabende ne geto konyo oganda ma yuto margi ni piny. Koro en report ma ne gisomo keche odiochieng' manyoro nyogi singo nan gibro wuoyo malach ahinya kendo okole e kilinje mopogore kana koni chande ka giwacho ni giso miyo piny wacho ma Kenya Kwanza kinde moromo kendo Odinga wacho ni gibo neno ni gitiyo kod teko margi maneno ni to piny wacho mar Kenya Kwanza ok ohinyo jopiny. Kinya paro kendo weche mamoko kaka moting'o weche mag pur bende gitemo wuoyo ka giwacho ni ok osebedo maber ahinya nikech mwandu mang'eny mag counties kata weche monego bed ni imiyo isiro lwedo mag pur ok osebedo kadhi maber ahinya nikech thoth omenda sirikal mamalo pod omokogo kaluwore kod weche mag pur gin mago mag sirikal mag county to mago ok osebedo ka chopo ni jopiny kata kodoko ni osuru mang'eny ikawo kuom oganda. Koro Emmanuel weche wach ka mang'eny kendo mana gima nyangiso jawinjo maro ni obro kolo ni weche gi report marwa mudhiambo kaka ne jogi owuoyo ahinya ka gitemo ng'iyo matut ahinya kaka piny owacho ma Ruto osedhach. Gima nyacho en ni ok gimor kendo ok girwako kendo giwacho ni mae en sirikal ma kako ng'i maber to onge buonjo mabiro neno e kinde mabiro. Koro gite mana kwa jopiny ni pod gin kodgi to pod gisomo paro to Emmanuel maging'e ni timre seche mabende twak mar National Dialogue osebedo kadhi nyime mabende chieng' tich wang'eyo ni kamitino biro romo ka gigo mbaka. Odiochieng' ma kawuono hie nwabiro kwa paro ni samoro kweth mar Azimio biro chiwo chung' margi e wach mar twakni. Kata kamano wayudo ka gitemo panjo ne wach ma kamano ma bende nyiso ni koro chieng' tich obong'eyo ni weche machalo to gima ng'eyo ni en ni twak madhi nyime ni ne geto duoko nengo ngima piny monde jopiny one kaka nya yudo fuong'ruok to
kweth mar Azimio kaka neno giwacho ni pod nitie kuonde ma gibiro diyo ahinya e twak madhi nyime ni keche inya paro ni mokalo wach mane giriedo mane ochiw ne pek kod kamiti ni nen mar neno kaka inyal chak loso duol mochung' ne yiero ma IBC to wach mar nego ngima masani koro chal kama dhi nyojo piny ni bende en wach ma giwacho ni gibiro neno ni to gituomo iye ahinya ka twak bro dhi nyime kochakre wuok tich Emmanuel. Erokamano Eric Owenga kuom miyo ler mar gigo ma otimore kanyo kaka isewacho no jowinjo abro mana rito yudo report e gigo motimore kanyo koromo awecho manyien ma odhiambo nyakwaro mga jwang mano kanyo lipota marwa Eric Owenga kendo miyo ler kaluwore kod twak mabeno ochiw kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance giwacho ni tend Kenya Kwanza okosetiyo makare higa achiel nyaka ne gidonji e PC giloso gi jofwambo. Kweth mar Azimio miyo Kenya Kwanza kwanata malo 30 kende e timbo. Kweth mar Azimio miyo Kenya Kwanza kwanata malo 30 kende e tich magisetiyo e thuolo mano mar higa achiel gin gi ngur mopogore opogore gimiwacho kanyo ni gisane punda magore piny koro kool setingo zigo mang'eny kendo gore piny kendo giwacho ni gisechoko kanyo chiegni sei milion 10 ka koro gibro chiwo kanyo kang' ma gibro kawo e twak mamoko mabiro report biro kanyo saa 1 mar odhiambo. Kadhi nyime ji adek owito ngimagi e masira mar apaya manyo timore otieno e alwora ma Ngoin e apaya maduong' ma Nyamira kochomo Kericho. Masirano ne oriwo gach obila kaachiel kod apiko mane oting'o jowuoth adek. Kaluwore kod joneno nyamburko mar obila ne riko wuok e chiro ma Ngoin kochomo tesend obila ma Roret ka apiko bende nochimo yono e mbele nyamburko ma bende ochimo yono ka bende wachore ni nyamburko mar obila nogore kuom apiko no kendo nego ji 2 kanyo gi kanyo ka ng'at machielo to chunye no chot eyo kiringo kode ka thieth ringre gi otere kare kod ringruok ma joma otho e thieth ma Kapkatet. Tumekuwa na Butua wakati tumepata askari wamekonga wenzetu watu wa pota. Tumekuwa na mashangao sana, watu wawili wameuawa, wengine wakapelekwa wakiwa hali mahututi. Tunalilia serikali, tunalilia nchi yetu. Kwa nini serikali wanatumaliza? Sasa tumeona hii kitu yenye imefanyika leo haikutufurahisha kabisa kama wanabodaboda wa Kericho County na wanabodaboda wa Kisiara na wanabodaboda wa Ngaina Road na wanabodaboda wote wa Bureti. Tumekemea kitu kenye kimefanyika siku ya leo. Wito wangu kwa serikali ni kuweka barabara zetu hatuna pumps. Acha tuseme kitu kenye kinaleta hii magari zetu kukimbia na kutofuata sheria za barabara ni kwamba hao ama wacha niwaambie wasimamizi wa barabara hiyo ni Kenya wakuche waweke pumps kutoka hapa mpaka Roret waanzie Roret tena waende mpaka huko chini Ngoina sababu hiyo ndio shida yenye imetokea mara mingi sio eti siku ya kwanza leo. Jana usiku mwendo wa saa 3:45 tuelekea ajali baina ya gari ya polisi na bodaboda katika njia ya Ngoina Road. Ilitokea kwamba wakati gari ya polisi ilikuwa inaelekea upande wa Loret, pia bodaboda ilikuwa inaelekea upande wa Loret na wakaweza pata katika hiyo hali ya ajali na watu wawili wakakufa, mmoja akapelekwa hospitali akiwa hali mahututi. Kufikia saa hii tumepata habari kwamba pia yeye ameaga. Na gari ya polisi pia iliweza kuharibika lakini driver wa polisi hakuumia. Tendikembe mungere kaka zone 1 mayudore county ma Kiambu ogolo ywak margi kaluwore gi medruok e nengo mar mauta. Gino madhi miyo nengo thedho mwandu idho malo. Bad migawo mochung' ne ng'iyo nengo mag mauta pachoka EPRA chieng' tich ang'wen ne olando medruok e nengo petrol gi silings 16.9, diesel 21.32 kaachiel gi mauta mataya mano medruok gi silings 33.13 e lita achiel. Director Makambi loso majan Kagwe William Muroki wacho ni nengo matero majan nyaka e boma Mombasa dhidho kaluwore gi medruok e nengo mauta. Muroki kod jotelo moko mag kembe loso majan e county no medo wacho ni medruok e nengo mauta bende dhi miyo nengo teko stima idho. Bei imeenda juu, imetuaffect sana kwa zile magari zetu tunachukua majani naye kutoka kwa mabada zetu. Tena tukitaka serikali itusaidie kutengenezea barabara zetu kiwango cha 60 kwa zetu za barabara zimekuwa barabara baya sana. They are much affected. Hizo barabara ni baya. Sasa tukitaka serikali itusaidie na tulipe ushuru ili hata sisi tuwe tunakisaidika. Ningesihi serikali iwe ikitusaidia na wakulima ningewasihi wajaribu tushikane kwa sababu factory ni yao ili hata mwaka ujao masao yawe juu.
Jatend Migago mari tangire kithure kindiki odiochieng' manyoro ne obedo janene chenro mar keto kogone orak mag tich gi apisas madito e Migago mare. Kindiki wacho ni jotich duto e piny owacho dhi keto kokgi e chenro no kaka yo mar kelo ber ne jopiny. Odhi nyime kod lero ni ma en okang' maneno ni jotije duto mag piny owacho tiyo kaka owinjore e chopo lek mag piny owacho. The terms and the contents in these documents were negotiated with each one of us, so there should be no reason why the results that we are looking for cannot be achieved. Our success as a ministry is dependent on your success in your area. What we will call the success of the ministry is the collective successes of every agency, every department that is represented here. And I want you to know that we wish you well and we want you to succeed, because your success and our success are intertwined together. Kapod wantiere weche motenore kod jatend Migago na jatend Migago mari takwe kithure kindiki odiochieng' manyoro bende noyawo ayanga kidieny mar obila moyiedhi madhi kedo gi kuo mag jamni e gwenge mag Mlango e kaunti ma Isiolo mosebedo kod buche mathoth mag kuo mag jamni. Kolose kindeno kindiki noyango ne piny owacho mar Kenya Kwanza e piny owacho mokwongo e historia mar piny Kenya moseketo chenro mongirore mar tieko kuo mag jamni. Ogolo siem mager ne jokuo gi jamni mondo lokre maka ok mano to giikre mar romo gi mako lwer. Gavana ma Isiolo Abdi Ibrahim to ne jotelo mamoko mawuok e kaunti no e puoyo piny owacho kuom okang' ma kamano mane gikawo. Serikali hii ambayo inaongozwa na William Ruto ndio serikali ya kwanza ambayo imehapa kuamua na kuahidi ya kwamba itakomesha mambo ya wizi wa ng'ombe katika sehemu zote katika jamhuri yetu ya Kenya. Na wale ambao wamekuwa katika hii biashara, mimi nataka niwaambie siku za wizi wa ng'ombe, siku za kuua wenzako, siku zenu zimehesabiwa. Hawa maofisa ambao tumeleta hapa, hawajakuja hapa kufanya utalii. Hawajakuja hapa ati kuishi hapa na kuzurura hapa. Wamekuja hapa kutafutana na wakora, majambazi na wezi wa ng'ombe. Na tumewaambia ya kwamba imetosha sasa. Tumezungumza haya mambo mpaka imefika mahali mambo ya kuzungumza imetosha. Ukiangalia mahali banditry imejaa hii Kenya, saa hii imefanya nini? Imepunguka. Isiolo hapa ilikuwa mbaya sana. After every 1 week, 2 weeks, watu wanakufa. Si ni kweli wote Mlango? Si imepunguka? Tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo kazi. Na mimi ningeomba hii jamii ya watu ambao wanaishi Mlango hapa, Waturkana, Wasomali, Wasamburu na Wandorobo. Nyinyi ni mandugu, Mungu amewaweka jirani, hakuna siku mtakosa kuwa majirani, muache mambo ya kuuana. Haisaidii mtu nini yoyote. Najua tumelia sana, lakini lazima tuanzie mahala fulani. Si ndio? Ama mnasemaje? Mumekubaliana na usalama? Hebu munionyeshe kwa mkono ya kwamba sisi tangu leo tutaishi kwa salama. Onyeshane kwa mkono, wazee kwanza. Tuonyeshane kwa mkono. Kumwaga damu haisaidii mtu yeyote. Si ndio? Wach maliteni japuonjra achiel masome mbalariany ma Kibabi kaachiel kod apisa mago masiro tije apisas NPR onegi kod jonjore moting'o ligangla e gweng' ma Kiriamet
Saimo Ward e county ma Baringo North. Japuonjre no ne ochiel ng'ute kod magina kendo ne wito ngimane kanyo gi kanyo. Kapisa mar NPR ne wito ngimane eyo kilaw kode kar thieth. Ripot nyiso ni joma undugo pod opondo e alworano kendo jodak makanyo koro chuno ne omany kuonde resruok e gwenge mamoko. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboi kaachiel kod jaod bura ma Baringo North Joseph Makilab okwedo monjno ka giwacho ni oduoko chien dongruok mane osetim e weche kwe e alworano kuom dweche 6 mosekalo. Monjno ne otimore odiechienge 2 bang' jatend migawo ma jolweny Aden Duale wuotho Kipnai kama ne osingo ne jodak makanyo arita maber. Wameua huyu mtoto na huyu mtoto yangu ni mtoto wa shule, angeenda hata shule leo, lakini huyu ni university. Sasa tumepoteza mtu wa maana na tumepoteza watu wawili, na hao watu ni watu wadogo. Na hii tunataka kuuliza serikali, sisi ni wanyama au sisi ni watu? Kama huyo kijana wa university is the only person in this village inaitwa Kosile mwenye amekanyaga mguu yake imekanyaga university. So alikuwa third year, amebakisha mwaka moja amalize shule Kibabii University. Hii maneno ya attacks hawa wachukulii kama ni kazi. To me, I believe security supersedes any activities that we do. We are calling upon the government, first of all, to target the criminals who are perpetuating these heinous crimes. Arrest individual criminals. The moment we arrest and prosecute or deal with them in the whatever manner is possible, then we shall be able to solve the problem. But when the criminals know that they can be able to get away with murder, they will do it with abandon. We've suffered in the hands of bandits for too long. Even to a situation now where we have no livestock, we have nothing, but the people are being killed for nothing. Up to including the NBRs that were given by Kintiki about 6 months ago. And the same NBRs are the ones who gave us, who actually been able to restore peace and order in that particular area. And we had even some peaceful engagement with the MB for Tiati, Kamket. We had devolved a working relationship. This is again wasting our energies, wasting our relationship that we've courted for some time. I'll call my counterpart to actually bring those culprits to book. Otherwise, we want to call the agencies to move with speed and do a proper operation around that area. Ya kwa mga juangero kamano kumedo kete Ramogi TV wabokao yo matini kata kamano kikidi maboro kwa duogo wateri bayo matini gwenge mag Kisumu. Ikrine sinema mapok ni neno kinyo no kontanyo no koni winjore kendo disore ene otachiel motingo tuke mawuokalo wan kod gigi duto mitanigo dhako mula mana matin but mula matin no is violence sigana mamoro chunyi kama kawaida dongo chala chai manum sukara ore ngich beno ngich mopong kod nyiero habari siari nyathima wuyudo die siari drama abo chwenjra kod nyathini ang'ara chku hera lokri yawa nyathiko na yudo yawa tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. The party's on. Watu wachukulie art as something when you gonna value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Katoje oteka ingene katoti kwa mgeji wangu omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out. Lungani lira unyanyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor Ngesu kangesu saa 4 otieno. I feel like them want the best for me.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance kwa moka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Erkamano nyakoro Ramogi kumedo kete Ramogi TV. Odiochieng' kawuono nyakalondo mar Ramogi olimo Kisumu kod chenro mopogore ne johera kaka yorno mar dialo hikgi ma 20 nyaka ne nyakalondo mar Ramogi chakre. Johera mag nyakalondo kod magin jodak ma Kisumu ochopo kar rombgi mar nyasi mabende sani dhi nyime Kondele kama jolendo kod jolung wach mag nyakalondo bago nyasi. Kako watu achiel kachiel kod Millicent Adhiambo mondo mi olerno mathoth. Millicent, erokamano kuom riwri kodwa lak sechigi weche manyien mag Migago. Hapana dine ni kirwako wuoche mag miel, irwako gudu gowalo kata kamano nyiso ni to chenro manyakalondo mar Ramogi chal nang'o odiochieng' kawuono no ka untiere Kondele kendo chien kuno dhano ntiere tandawoya kendo aneno ka ng'ato rwako law machal gi mar min jaki. Chalo nang'o Kondele? Erokamano ahinya Emmanuel, achiel kachiel kwa wuok Kondele kaendi ding flyover kata kekyo ma Kondele kuma nyasi no endi mobag kod nyakalondo mar Ramogi dhi nyime kaka achiel kuom yorno mar duoko lwetgi ne joheragi mosebedo kadhach kodgi nyaka ne gichak ikgi kata odiochieng'gi mokwongo masani ginyono higa mar 20. An kod jatend nyakalondo no eri mabende adwa ni olernwa ni to ang'o momiyo ne gineno ni ber mondo gichop kaluo ahinya to e kaunti ni ma Kisumu mar riwore kod joheragi mabende ni e gwenge gegi machiegni nyanya kuom Migago machiegni abo chako kodi gina kamera mondo nyisa ni to kaka jatend nyakalondo mar Ramogi uchopo kae ni mondo riwru gi jodak ma Kisumu johera uma wuok e alwora ni nuneno ni ang'o miyo ber mondo mi nuchop kae ni kata obedo ni oganda to winjo e tung piny kata alwora ma Nyanza kuonde opogore. Erokamano nya Millicent kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono wan Kondele ka. Ing'eni Kisumu oneno kagima en ranyisi mar riwruok mar oganda Luo. Mae momiyo ne waneno ni kaber nono kaka ne watime Nairobi cha koro wakele ne oganda jokanyanam nikech Kisumu ema jomoko gi dhoudi mamoko ng'eyo ni kanye ma jaluo moro amora koro ae. Mane momiyo ne waneno kaber wakel ne gi chenro mar puonjruok, jiwruok, mor nikech mage siro mar bedo nyakalondo mar Ramogi. Mar ariyo en gone jawinjo moro amora erokamano maduong' ahinya nikech ka gionge tijoni chalo kanono. Gini momiyo gibedo ni pile ka pile wachiew
wamiyogi weche ma miyogi bedo gi ng'eyo, ma miyogi mor, kanyakla kod ma bende puonjogi kata golo dok e itgi. Mane momiyo kawuono bende wan ka mar dhialo higni 20 nyaka Ramogi FM ne chak bedie pacho ka. Machielo bende go erokamano ne jolendo mane ochako lendo e Ramogi mokwongo, moko sewewa, moko bende nitie kuonde moko mar gero Kenya, wadhialo gi gin bende kidieny makama. Moko bende pod wan go nyaka kawuono kamuting'o Kasuku Rafael wan go ka, wan gi Fredi Janam, Oguyo Jakamolo Tiacha, Oguyo Wuon Nyota, mago duto te wago ne gero kamano maduong' ahinya. Kanyakla kod tieng' manyo biro gi mamoko bende pod biro biro mar temo tego nyaka nondo mar Ramogi FM kaka achiel kuom otogoro ma bende puonjo oganda weche mopogore opogore ma mulo ngima oganda jokanyanam. Nyasi ma kawuono ni endi kuku mare biro bedo otieno kama wageno bedo kod Prince Inda e karomo mar Jomo Kenyatta International Stadium man Mamboleo kama biro gwelo puch kotiyo gi jo ngolo mamoko bende nyaka okinyi mang'ich. Koro kacha bende wan kod kek ranyisi mar dhialo higni 20 mag Ramogi Radio. Koro arwako ji duto te mondo bi kanyo wago mbaka wang'ere wapuonjre. To kata mana ikondele gi sane pod wamedo kwa ng'ata ma samoro ni machiegni ne dich moro no make ok biro okinyi. Pod nyalo biro ka. Wan kod kembe muteno ka machalo kambi mar Zenka nitiere ka mabende chiwo weche mag hola. Wan kod kambi mar Kupa mabende jowa ma osenindo gikonyo gi kuonde gi mogik mar yweyo e yo manyadhi e yo manyasani mondo mi yot. Tuo moro mar choko pesa ma ji oyawo buk e ndara to oketo thum ema waneno ni wanyalo tieko kokalo kuom Kupa. Bende kanyo wantiere kod yo mayot ahinya mar kawo credit iluongo ni Credo Faster. Kidiyo mana *264# tido kenge moketni kanyo tido gi mayot mokalo. Kanyakla kod kambi mar Highland Motors mabende kela piu kanyakla kod simbe. Wi bende kokwil wan kod kambi mar Gopunda miluongo ni Shabiki mabende na achiel kuom nyamin ma oteno Ramogi FM kanyakla kod kambi mangi mar Media Services. Injili makama wakel nikech kawuono tuke mag English Premier League doke wang'e bang' bedo kod yweyo miluongo ni international break. Koro mane mokelo waka maduong' mar miyo gi ber mabende wantiego. Wan gi pesa matching ma wachiwo, wan gi mich mag t-shirts mabende wachiwo, bags nitiere kaendi, gik mopogore opogore manyiso nyadhi waka oganda jokanyanam gitiere mar Ramogi FM. Wago tach ka kendo weche pek kapok ibiro kanti mang'eny mosebayi to an wuon dola kawuono manyauru. Iwacho ni nyasi ok nyal bedo nyasi ka johera ge bende ok oyuoro. Wawinjo ne paro achiel mag johera bende ochopo kaendi mondo mi oriwre okaw puonj mopogore opogore kotenore kod odiochieng' ma kawuono. Machiegni abo chako kodi nyisa mana mapiyo piyo. Higni 20 osebedo kiwinjo Ramogi kata obedo ni chake gie kore to sani onyono higni 20 osebedo komori gang'o ang'o mowinjo bedni giloko kata gimowinjo bedni gimedo dhigo nyime mondo gimed moro oganda luo. Erokamano, an gi nyinga mang'era go e Ramogi FM kaka fan en Baba Twins mar Onjinyo. Ramogi osego kang' sani 20 years nikech kata nyathi konyuol kochakore gi achiel kawuono Ramogi en nyathi maduong' man mon johera omogero simba. Omiyo kawuono ne wago erokamano kuom Ramogi ne yiero mana ni Kisumu ka Central Place kamano gikele nyase ni omiyo gitiyo nyuwa kaka joluo malo. Ramogi ni kod puonj makare sana kaka an ng'ama ja Kristo anero ng'wono mar Nyasaye kugwen kendo kanyo osebedo ka gwedha kanyo be ni viyo je chiwo nwa muma. Gima danyiso jawinjo mapok obiro ka ni ng'euru malong'o ni gima owach ka en gima dieru nyawacho ni jolendo gi wacha wan joneno wan ka pesa osepuku kuomwa ka kambi ka kambi osemiwa pesa kendo sanufuku wabop. Koro in ng'ama pod odong' oko no ok in chieng' ong'ong tini ong'ong no omiyo kugi godhiambo to dabo gi Prince Inda Mamboleo shogra ndero kamano. Erokamano datieko lakini wan kod jara mowuok e dala mar Kericho mochopo kaendi koluwo nyasi mar Ramogi. Ang' na mie thuolo kapod gwatieko mondo nyisa ni ochopo kaendi umefika hapa kufuata hii Ramogi radio. They are celebrating their 20 years of service. Unaweza sema nini na kufurahishanga na nini mbona umewafuata mpaka huko? Kwanza kwa majina naitwa Victor Rotich kutoka sehemu za Kericho. Kwa ile watu wengi wanajuanga mimi naitwa Mkale moja. Ramogi FM ametusaidia kwa vitu mingi hata program sao hata hiyo ndio imenifanya mpaka nikafika hapa juu mimi na kuanga fan wao. Kwanza time ya Kafaya top 10 na huyo madam anaitwa huyu Saine huwa nafuataka sana. Hiyo ndio imenitoa kutoka Kericho mpaka Kondele Kisumu na nawaambia tupatane usiku Mamboleo tukiwa na waimbaji huko. Nimetoka kama mimi Mkale sisikiangi hata zingine Mjaluo aseme nini. Kwanza jina irime ikiwa Victor Rotich kutoka sehemu za Kericho. Kama na nyapo cheko kodi mana mapio. An iluonga ni Dorcas Omondi gi nyinga mong'ere mimi nalima mar Darfur. Amor kenda il sana. Nyako miluongo ni Ramogi ni osechopo 20 koro years. Asemor kode sani koro kumano tede. Komano tede koro jodogo duogo lwetgi. Giduoko lwetgi nikech nyako ni kite ber, puonj ber. Kipindi mwayudo chakrego kinyi sana an ajiora e wang'o nyango nikech aja ohala. Ajiora matek kendo ajiora ahinya. Kiyudo kilwar ni ito nyaji mosejiwi. Maparo mane in go mar we ohala. Iyudo kijiwri to kan kenda
nyaka joman go batha wajiworego. Koro kata kamano aduoko erokamano joma ni chien biuru sani to kaponi lewo ahinya warad mwalo mambo lewo mondo wajiw tiendwa kaachiel gi Presinda. Erokamano ahinya mapiyo isummarize. Erokamano gi nyinga iluonga ni Kondele aya dala mar Adiero kacha. An Ramogi FM achako fuatilia koa 203 nyaka koro kawuono. Gik mosekete ngimana osemiya puonj makare, gik mang'eny kachako gi VOJ gokinyi awinjo ng'wono ma Jehova Nyasaye adonja wang'o nyaka tung. Omiyo sani naneno ni mondo achopo e dala mar Kisumu kaeri mondo ariwra kodgi anen gi wang' gi wang' kaachiel gi mor ma gikelo to gi puonj ma gikelo pile ka pile. Omiyo agone Ramogi erokamano ahinya pod waherou meduru tiyo maber. Erokamano ahinya inyalo tieko kora ineno ka gimoro wiyo bil go kwani. Ing'e ni bende wiya ne wil gi gimoro kama duong' mokalo. Koro mogik tik bango erokamano ne jolendo manochako mantie sani kaachiel kod migepe mopogore opogore kaachiel kod bende johera mag Ramogi tung piny Kenya magi manoko mar Kenya. Bende akawo thuol makende yolo bolruok mar go erokamano ne jakom mar kambi mar All Media Services jaduong' Dr. SK Macharia, Vice Chairperson, Wachira Waruru ma en CEO marwa, directors mopogore opogore, bet Technical Services gi ICT mano Papa Fredi Afune ma bende thothne nyakalondo mar Ramogi osebedo komako gi mijing'o mokalo kaachiel kod directors mopogore opogore gi jotich duto te ma kambi mar All Media Services. Elogi wawacho nang'o ni erokamano wageno mokalo pod wasingo ni chapter manyien ka wachako tok higa 20 kama waiko ni mathoth to mogik biuru mambo leo e wang' sama chon kaachiel kod Kondele ka pod wantie kod mich gi ber mogundho. Erokamano ahinya iwacho ni kar chuny jaluo mago moko kuom gigo ma bende dhi nyime kae pod wagone touch kwakelonwa achiel kachiel kowuok Kondele kaendi ka godhiambo. Emmanuel ni wacho kanyo ni pok atwera mar dhi winjo puch kata ng'ado miel mang' puch mar Presinda mang' igwelo godhiambo, lakini king'iya mos kata joma nena kaendi aserwako long miel marito godo sa godhiambo. Kaw kamano gi thuolo ni endi ago touch kaendi pod wadhi kelonu weche gege kako chopo weche mag ang'ichwelo kaachiel kod weche mag oimore ma bende ang' nung'e mathoth motimore odiochieng' ma kawuono kokalo kuom Ramogi ka ochopo hike mar 20 machiegni nyaka Ramogi ajwang' mondo wadhial nyasi ni kanyakla ka gi thuolo ni endi aduoko e studio mondo weche manyien omed dhi nyime. Emmanuel an kuomi kitieko weche manyien to imol Kisumu kaendi mondo wadhial nyasi ni kanyakla. Tendo kabiwen ke chintiere machiegni kod jatelo adwa ni piny nago penjo ni mondo duok achiel kachiel an gi Tito Kafaya tiket wanitiere mar biro godhiambo penje ka ang'o kawa e paw ndeke koso wabia kendwa mondo duoka ne piyo ka tiko no pod entie koso se ng'ade. Emmanuel penjo ni gin gi Tito Kafaya kaka jatelo owinjo be ni gichopo kaendi godhiambo ang' idhi romo negi e paw ndeke koso ipango nang'o koni. Tito Kafaya ng'eni dhi idho ndege ma inda bende dhi idho kar sa 12:30 kawuono gibiro mole paw ndeke maduong' mar Kisumu International Airport. Koro Kafaya gi Daddy Cool wuod Tsunami mano wuod Apoche warwako un bende biuru ka Simfros Okinda Jay Bonyo Senior mano kwa East Africa udho ber oguja kamolo tiacha ber longo. Erokamano ahinya mana kinya winjo nyaka Ramogi ajwang' osemoke amoka ochake gi Kondele kaendi inya wilo ka awilo longoma twap eng'eya kanyo makoro awuoyo mana ka akoko kamano. Emmanuel ageno ni yudo duoko ni warom seche mang' Presinda gwelo puch mare godhiambo. Erokamano Millicent nyaka Ramogi ajwang' mana achiel kachiel kowuok e gwenge mag Kondele kendo Millicent adhiambo ntiere kanyo kod Victor Juma. Wan bende ka watieko ka sa 12 mar odhiambo Simfros Okinda winjo kanyo ni jofwal piende gi kaachiel gi Daddy Cool mano George Bati wantiere kanyo kod Solomon Tito Kafaya ka wasetieko paw tuke to waduto follow mana gigwa waromuru alapa mano matuke mar mambo leo kama Ramogi FM owacho ni tielo nyaka tuomre kendo mor nyaka bedi nyaka kinyi kik ba yero kamano kuom bedo kode chakruok nyaka gike weche manyien mag Migago nyinga Ochieng' Emmanuel wadia fundi.